Machiegni kendo nyakoromo gajuang' cheno ni maratilo wadhi mbele gi miyo weche manyien. Onge mar teko mar mbui kata netwak motegno mar tudruok emoyangi ni osethiro lwenj kedo kod jomahundu kod kuo mar jamni e kaunti ma Baringo kod gwenge mamoko manyandwat mar Hoho mar Okak. Magi oyangi kinde ma piny owacho medo keto kenge mag tieko rochruok arita e pacho kae koting'o nyaka tim mar siayo Uganda kokalo e mbui. Jafwambo George Batin tire kod ler mathoth. E chenro mar yawo lai mar tudruok lony manyasani mong'ere kaka Wi-Fi e kar chung' od bura ma Mogoshi e kaunti ma Baringo, jagoro mongirore migawo mar tudruok kod lony manyasani John Tanuyo yango ni onge mar lai mar tudruok midendo ni netwak osethiro kenge mag apisa mag arita kedo kod maundu nyandwat mar Hoho mar Okak. Coverage is key for economic development, is critical for our security, and even useful for our education and even the e-commerce and the digital space that we are really caring to progress our country towards. So we've agreed to work together, both the public and the private sector, to see how we can address this network issue. Tanuyo konege secha kotwag gi kembe mag ong'we yamo e pacho kae neno ni weche mag tudruok ojiw. Wach ma jaod bura ma Mogoshi Ruben Kiborek okoni biro jiwo arita Tiati, Baringo South kod Baringo North. We are also going to engage our mobile network operators to see what other quick wins they can put in place so that we can have the region well covered, at least for communication, so that in case of security issues or any basic communication issues, this should not be an hindrance. But we hope that in the next 2 or 1 year we'll be able to get network coverage in Baringo, and it will be in a very big way in terms of tackling insecurity, because it will be easy to even track criminals using phones. Magi timore kinde ma County Commissioner Malamu Luis Rono oyango nying joma e chechni osebedo kasi ya Uganda kokalo yore mag mbui e gwenge mag Lamu bang' jatend migawo mar arita Kithure Kindiki golo chik mondo kaw ndamo ne ajijego. Nimeagiza maafisa wetu wa usalama wawindane na wachochezi. Tunatafutana na kuwindana na wale watu ambao wanachochea uhasama wa kikabila, uhasama wa kidini katika mitandao na vyombo vya habari. Achije ma itudo kod siayo Uganda kokalo mbui e gwenge Malamu kendo dwaro mondo ndik dhogi ka okwach kicho tingo Steven Nyaga, Duncan Kariuki kod Philip Kanyungu. Kuna sheria kufuatana na mambo ya kutumia hiyo social media vibaya. Na ninawapea honyo mtu yote mwenye anatumia, hata kama uko ngambo, utakuwa repatriated Kenya, upelekwe kotini, baada ya kufanyiwa uchunguzi, then utajibu kulingana na sheria. Mamoko mabendi tudo kod siayo Uganda gwenge Malamu gin kanyakla kod jakom jodongo Uganda Bajum Omar Sharif, wuonriwruok mar Lamu Foundation Abubakar Ahmed, Faisal Mohamed Miji kod jakom riwruok mong'ere kaka Shungwaya Welfare Association Mohamed Mbwana. Achijego igeno ni biro dadhogi ka obila mag okwach kich tich ang'wen mabiro ni e kinde machije mamoko bende imedo lundachgi. George Bati, Ramogi TV.